Kamano. Ka en kinde mag loso chike mondo ket gi bedo yo moro makare. Mane boda ikariyo kato ng'aka uyuwa mokwongo e chenro mar mbakoro mo kawuono. John, thuolo ma jotelo ma omi mondo bed kan jotend jolup jotend migepe gi omenda gi duto. Kiwacho ni kata gibed jogo matindo. Lemoni pod oganda mathoth medo mana kwede. Kiwacho ni kata gibed joma tindo, pod giyudo mana milion achiel ma nitie ka ma wasomo kae. Gi omenda mathoth mantie kani. Bino ka gima jopiny nyalo medo mana hinyore e kinde makoro imanyo jotelo gi mano jolup jotend migepe. Seche ma iketo gine bwo chik nyaka ng'e ni seche ma imanyo tich nitiere gik miluongo ni terms of reference ama iluongo ni gigo midhi timo gigo midhi timo koketi kiyudo tijno. To iyudo ni mokwongo mondo mi ikwong indik ng'ato nyaka ikwong ilos gima iluongo ni budget. Budget ni kiseloso ng'eni wan ka gi migepe ariyo e national government ka. Wan gi Public Service Commission to wan gi SRC maluwo weche mag chulo misahara ma joma tiyo ne sirikal timore nade oningo yudi. Koro ineno ka mae nosetim to kwa ng'iyo kwano pesa moningo bedni jogi chamo gin namba moket kanyo cha duong' ahinya nikech sani giming'iyo kineno maduong' ahinya jo Kenya nigi shida. To kendo kane sirikal donjo ne ginyisowa ni pesa onge. To koro ginyal nyisowa sani ni pesa nitiere ginyalo keto jolup jotend migepe 50. Koro koponi gini nyalo bedo chik ni en gino ma idwa kal mondo otime kikatiba to what define terms and conditions ni ka waketo jalup jatend migao to mai kiwango motimore nade moningo yudi magi gigo moningo tim to koningo bed gimoro as a political reward makoro in idwa dhi kacha job description ma in go ma clear be onge to idwa ni cham mshahara mar jopiny to oko kato jopiny to hinyo. Public Service Commission noketo milombe mar lemogi kendo gintie kacha e gazet mopogore pacho ka ne gindiko kacha gima ng'ano onego bed ni timo ji noro kwayo no wan ko ganda moko bende ne owe oko ntie jogo mane ochopo kacha kendo konigi ni oyo ma kore list mano godo manyien nono nyaka jogo malaro madwaro lemono mar PS kata jogo romo ngirore en ang'o ma iparo ni inyalo tim mondo mi lemoni kata koonge to tich ochop kare. Nitiere gino mawacho ni koro ka lemoni onge telo mar William Ruto tiende nang'o ni ten migepe ok odhi tiyo koso pod odhi bedo yo makare. Pod odhi bedo yo makare. Ang'o midwaro magi koro mondo bedi gima dwarore mondo bedi ni jogo miyiere mondo ti e migepe mag sirikal gi bed jok miluongo ni technocrats jok ma understand nikech ka oketi bedo cabinet secretary mar education nyaki bed ni ine gi background mar education mondo mi ine kaka itayo chenro mag somo. Ka oketi e migao mar health nyaki bed ni I understand weche mag health to ok nyal ka wan gi nalonyo weche mag ICT to ok nyal kawa kaka nalonyo weche mag ICT titera ni adhi abed cabinet secretary mar ang'owa mar health nikech ok abielewa lakini kwa ng'iyo gigo matimore always wadhi against the law nikech law osemiyowa nini framework moningo bedni watiyogo gi jogo moningo bedni wayiero e migepegi lakini jotendwa mag josiasa kotelne gi president osekawo positions gi mondo bed kaka political reward. En ok ong'i ni ibro deliver or not. En ong'iyo ni osetimore nade, osemiyi tich. Emomiyo ineno kata ka idhi e mbui kaka inwang'o kaka cabinet secretaries wuoyo michaki penj ni to ng'ani boromo gi telo ni adier kaka dwarore. Koro gimoningo wang'i ni kata obedo ni position mar chief administrative onge lakini sirikal nyaka dhi mbele nikech cabinet gi gine ma gibedo gi sirikal gine ma giriembo sirikal weche te matayo chenro mag sirikal ilose cabinet jogi kobedo piny ineno koro sirikal nyalo dhi mbele kata ka positions gi onge. Ero kamana enya mano John Opiyo nyakora